Ramogi TV, Migori. Kamano Juma kuom lipodno kawadhi nyime ni oyangore ni opande ma kwan gi romo 683,814 odiyo apise mag sirkal ka weggi pok owuok oko mar kawogi. Migawo mar arita kwe ochiwo milome mar paro ne Jo-Kenya ni okawo opande maggi ka opandego. E gwenge mag Nyanza oyangore ni opande 16,434 odiyo e apise sirkal Kisumu ka Homa Bay opande 9,052 pok weggi okawo. Apise sirkal ma Migori odiwo gi opande 4,801 ka opande 4,598 odiwo apise mag Siaya. Kisii pok okawe opande 7,377 ka Nyamira odiwo gi opande 2,015. Counties mamoko bende ni kod kwan mag opande mathoth ma jopiny pok okawo. Karanyisi Nairobi ma opande ma pok okawo ohewo 34,000. Mombasa pok ome opande ma ok tin ne 10,000. Liet pod medore e tong' mar Transmara South kod Kuria